Eregi bisele mubudu. Usi wana itiki mokita. Ukone Joshua kadun Joshua kone utaseti ko taka kaniko. Kone Joshua iseti eko. Pije ngudi mangai mudu mopukika. Iti kuni mudu. Logane ngi kumopukila menya sa. Topo buru tu moke. Utoke kapura ngi makam. Kamu to kekela. Enyimu angoka managora ku managora ku manu. Mana yuda kabilo da gwenyu. Kabilo kabilo ni jadu mo manu ngumuki. Kabilo mnadanga. Ya sai maloke. Eregi muni gobe. Eregi gibudo. Warki joma gibudo ngesito. Besa chako. Miyuru gigiri budo ngesito. Warki joma kuti magido ngesito. O caso digi matin. Tu kuti magogowe. Ngesito. Bene no gibudo ngesito ni dio. Bene no gikabagiti. Oh, boy, amido. Besa neno. Gibudo ngesito. Era no gibudo ngesito. Bude gidio. Fume dia ngesito mudo. Mudo mune gidio. Mudo kan mune gidio. Ko ni wodi ne kene ngona tege. Tigi ko mune gidio muso. Dede bimbe kawati. Mina gigolo weche maricho kuom piny mane gidhi limo. Gigolo weche maricho. Gigolo weche gi. Gigolo. Yade. Mina gigolo weche maricho kuom piny mane gidhi limo ni nyithind Israel. Ka giwacho niya. Gikoni ya. Pinyno mane wakadhoe. Piny mane wakadheno. Walimogo. Mane wadhi limo cha. En piny machamo joma dakie. En piny mochamo joma dake. Omara piny uchini mag dalau. Gichamo joma dak. Ginego joma bayo manye dalano. Gitamo jinya. En dala kuom dala jemu. Dala nisiko. Kaonge waru. Kaonge waru. Pagato timo. Mano dele mo pino no tigo duogo godo. Omara piny no dala no chamo joma dayo. Uso chamo mon manye madongo manye usomo. Mon manye ubiro kanyo kolonge maber manye nigis. Kik maber ma ji ogeno. Joma ne yalo sebe kiparo ni gin joma kare. No chamo moloko godo. Kada kidonje kanye nyimgi. Ichandere nyimgi. Intrene nyimgi. Okoni en piny machamo joma dak. Kanya sai ne mamor ko yuto kata dak. Wan gi joma nyalo dak mana kanya sai mo mere kumanda. Wan ti winyo dala ne mon to e higa ka higa kata ka dite de. Do ke to te hiko. Dala ne na chuo mang'eny. To unego ya wi madongo maka kora ni dala kan dongi. Sai do ka dong kenda kama. Er gima ne iya ka higa da dwe ka dwe. Ngato ni ti madong kujuto. Nyalo me ngato nyalo wuo mateko kon yo dala ni. Wasigo chameji. Wasigo chameji dala ni. Dala ni. Ka waru. Wan gi joma koni ka waru. Dikoro onge dala. Wan gi dala magara pito nya teka makane ne teke jawado. Mono da ko nyo ti uketo pe. Onyo karo mudu cha boro tinego, karo mudu cha na uche tinego, karo mudu ke dwe ti magara ka tigo to ichuo. Wan gi moko maiche mane wuoke. Wan gi moko nya teko go pe pa. To sane mo die. Manya ka mon mano kare ko gwen. We kuto go. Ko ni ngane toro kumbasa. Gima mi mano temra ne wasigo chamuji. Dala no wasigo chieme. Dala no wasigo mona ige. Me okawane ka nyango kwa kinto. Okawuru ukinyini. Makoro juu choko kama hii watu ni otiko choko kwa dogo. Nato ningo miegi ni mwana mutio mkuna hivi. Nato nabia kwa mai maomu. Adoga goro moroda. Adoga gigi moroda. Iwinjo. Ereka kidwa loso. Ereka mipi. Aluori. Ereka kipi. Ereka gigi saiki ungedoga. Usiku ndaba mengi dala mkuni matopeni. Paulo no ati ne ku nyenya sai ki ku ino je mo ke dogo bin ge teko para mu ku mu di mu do maksada to kawa ka o kwa kiri ka kada no ke de ka ka ni mo ge mo ke de pin to ke do gi ran tu ni ki mo tingo ne ge teko mara mu ku mu di mu do maksada wa ki mo tingo no fen sa sa jo wa o chale ki usi mara mu wi to ai ge teko mu i do kabisa jo wa to yere ge usi matencha Inya ni bitingo no duom de ke ai Uduong tiki ai. Police tiki ai.
wi wil kode samoro abe piny tani pendo matango mana timo jomoko timo Warruok osemiyo Asara kod kaka ne awe jomoko timo Warruok osejogo makata kowuotho go joma to Warruok kata time kaka kene ne akoti kendo bende wiye bi kuto kodwa no yange no ngamo jalo ne mora kone kone awuoro kinde maketho kowuotho go joma awuoro kinde maketho kone ma bi chod sindo no bi sindo oa makata guok bi ng'eyo no ko chodo mo ng'eyo oa no kaka no okono awuoro kinde moketho kowuotho go joma kawo kia gik moa no chodo modong gi chode no kuro moa makata guok ko ng'eyo oting'e kido kedala kido kikich nyaso na ige piny ka wan gi joma Warruok omiyo Asara okone miyo kada kowuotho gi joma to kodi watem bath gino kanyo watem bath Warruok nodong gi jal moro mabe no owuoyo oting'o weche moko madongo mano ago ne to kodi magi nabego dawana adhi godo adwa dhi kod gigi to gi ong'e kama oketo chalo jal manomo e manyasi ong'e kama okete e manyasi Warruok dwaro ng'ama ong'e kama okane kata ka en ging'e kama ikete yienge kanyo ikoni onge wach maneja wan gi jowada mariek manobedo kaka joka Maria nong'e kama gikete ruothgi sama piny ogik odhiambo to odhi ogochogo piny to lamo yaso pachi iketo Warruok kanyo be iyienge be ing'e kama ichunge ing'e kama ichunge bicheg piny minogo kako chalo piny odugo piny wang ma joma ne obino dugo kakoro nyiero joma ne tinde tamoni dugo kakoro dhi nyiero kakoro dhi chiero ka gimor kolutero kama ne miya chiero giko wan gi joma ne nindo gi mamoro yiendo go mach nyaka piny ru keto yien e ting' keng yien ge osike go ok rum en mowuotho e gweng' omanyo kuonde mosike mag gine nitie kamogo omuke yien mag osike Warruok nobiro ma omiyo nyalo nindo kokia kako nindo kod onge wach ruoth mana jawalo jalo wiyo ok nyalo rit makata tie churi sa 9 mar otieno kod onge wach Yesu akenda jateko malo oting'o nying Yesu malo kama odonjo ok owiyo wiye kod wuoth ito aputhi onyalo kia kata kama ji jobilo madongo nitie naneno ka chieng' matienre kod omera yit kata nyam mayat minegri abich an ok bi nega ating'o maneja jal sami ing'weto gotieno ing'weto godiochieng' tani ing'weto gotieno kendo dhi ing'weto gotieno tang'weto godiochieng' wagwenyore kod Yesu ang'weto jala biro nyolo ola yadha sada dwar madware iro ibiro nindo tara dong kangima no nindo tadong kod Warruok ka injili pod iya aler pod iyalo wachno ere kama nyalo tami ok ine pod igi ere Pati ya paradiso. banyak pakai sih dari bele mo pe yoro ka kocha be dugo na jibo ko mara Warruok ka kacha be dugo ne be dugo ke be dugo be tingo dugo ko mara wa itingo dugo ko mara wa ko aneno ka be aneno mi mo ni ro chun ke tayo ma Warruok ko ko ruto mi aneno ma ko ruto mi kala ki bedo pe inyalo wacho gik madongo ruto te ko ni onga wacha kida imi aneno ma ko ma usiputunya bueno na jaber mano lipa ki paro madongo we imi aneno madongo mane jaduk mane jibe do pe mano lok ki ko ka jube do pe kende do yo gagi ti alo we chimo ko madongo do ti la ma gore kemba ti di ye chomo pe nyam ko do gagi bro dalana sama na ko gi ni kayo gi ka remo gi kayamo ko remo iro o mera jal wo wo ku mi la teko nyalo remo wasi ka jal mariamo ga yago mariamo iro kano bio ko gar ko jomo dalani o nyalo ke ta ko dalano taka no jomo wo ye siku o ja teko so mna mona wala yesa wati ya sai na to ka ko apada chepia Yesu pa wewe pia apada chepia Eka naneno kom duong' mang'ongo marachar kod jal mobetie piny gi polo noringo a e wang'e Yohana nonen gima ng'ato nen ne limo piny minen Yohana budhi onen aneno kom duong' mang'ongo marachar Yes. jal ma nyonen gima
nango maduong maracha. Ini nena ngo. Era gimana nena? Maduong maro. Apa di mero kata ni nena ngo. Chokro ni nena. Ngo menena bitiko da. Mata gimana nena chokro. Inena apa ni mama? Di tie ko biro tie ko chokro ka dia. Era gimana? Yo ana to ko dia to gimana no. Ana no ko buong mango maracha ke jang mo beti. Mana gimana? Penga to nena no ko tinga do ko. Wana gimana tinga do. Era gimana? Ibro iwa. Quando io mando che cada cugina to, un edio soprano, to io iwa che non soprano. Un edio tena, ma con quello tena. To iwa che non lo battena. Guarda già mi allon che tu so bes. Che guarda ma iwa che bes. O ma non è io dio, ma non bes. Tu gi mo iwa go mo do motivo ma do to. Ne wan che da come ma con che ca un namba. Tu anya lo che che ni di iwa di ca mi ca che namba. Iwa. Tu wa ca un anni, ci ngane wa ca. Na con ma lo ca Elena me ne tu. Gima ko iwa sopriano che alto con il nianto qui che donne te me la locao lodge donne te me la locao ma con la nani con dei wani la nani la io che sopriano che bes che alto o me la modi che dio ma tento dio che ha ma letto tribunale o ya che la bes to bolo da cacciare ma che donne te alleluia amen ma tu che me la io con cao dalla toba di motivo duolta en con me quando che gioco a catena era che mi tingo mi dopo mi neno era con kinja di che gang di che sabato wa bi chomo kama ko bi dopo che kada kani bi do kama ngado kana bi do dopo wa singo mi che ko te ira do ko di kucho kato di yonge ya luingi yonge kato wa onge ko di gina no yonge ko di gina kato wa ai ka wa ya lo yeso to wati ko to wati kinga pero que cada kinga como mara tingo be ya kama dopo na di penga penga ko ah ko di makana di tinga ko me neno apedi mewa inana ngo giminako inana ngo kakani nano kikaka dokne no bi ko so ni tie kaka obirgi yo ana ko na nana ko mu maracha ubete ana ko mu inana ngo dongo mi kaka ko nanje dawa du tingene janga anja sama no ho bu no manja kama dala do kala saro mena dala ni saro dala mane kemo no tune ku chuma be chuo mana nyolo bi no re mo da kono Ognuno mi fila dei che ma c'è la video. Guarda di mangato, di bidano. Giovanna quando non come due maraccia. Ya Nasare. Chi già lo vedi? Devo 4. Chi già lo vedi? Poi ne cambia, ne cala con dopo tu ma camasa. Ti tigi mi da quando mi va. Tu devo da labi. Kana già la mun sa lo se ciò comoro. Kana no ka kora mo prudo. Kora mo rana no ka da kapoya. Mara già la mia mara come ciò ruoghi. O kora ka da no. Era che modo mi da rock. E ne wati man. Johanna qua e no come di mara ciao di giambo bene. Lì come c'è nel O acho ne ha. Pin gi polo no ringo e wange. piccoli poi non ringo ai wan. Mine ok gi yudore kendo. Io ne ho aiuto. To nane no jomo tho. Joma dongo gi joma tindo. Johanna qua e no io mo io ma dongo io ma te. Kuchungi nyim ko. Io bu chungi nyim ko mbuga. Aneno jal mo chungi nyim ko mbuga. Io ma dongo io. Jal ma nyalo yalo cases ma dongo mo ma ko ta. Ma yalo case ya mo ma ko ken ko ne gi ti ya ka ba mo di ko accident. One di io ma chungi ma to ma ndala no chungi nyim gi. Dala mo kan io ka di chono ko da simi ni. No no mo gi accident ko di ya di kanye. Ya di kanye satani ya di kanye no ne gi ko di nyam ne na. Ya di kanye. Agora me ma ja io kama. Ne sai mo no ko ko. Simono cambia al ciò na rock. Quale one mai guardi no lo record di neva. Omera, io so già vero mera che da mano. Sai che non no. Io sai no, vai con che ma cau di potevo. Con ai tutti verba da. Io sai no. O abro tingo ni che ma ma che dai cata tecnico. Cate tuoni dadi. Cata occhi no, cate no. Cata giochi cata con giochi. Cate dei cata occhi dei. Idana no. Era che mi ti. Si tiga non mi. Era che mi ti come da. Io ando con una come dum quando c'ha che dal mubi. Ma non devi de co, o rito na madwa. O chunge come dum. O do ari allocation. Ma non ngade ngato kagato bula moro mo ko nga. Io si come ne kedo ku. Ya te ko te ku di baba. E no ya te ka. O te ko musa che farà o ka musa kuro wa ngaka. Pe yo cha musa ka musa de ko ga na mo.
kodi winyo musare jafanya sanjal mantie mabuyo era yalo bedo jatek nyimi ka wasigu makama dala godake onyalo bedo jatek maber onyalo sani okinyi mapinyo gudoni ema ywa go jango milan kete tek kone ato kata kana ala manyo gute tek moni tielo ni moro muriyo tek muriyo tie wati muriyo makata ka tanene kadu go tanene ka kinya dugo rucha awono onga saya ka dugo ka pudo be en gi ma sweko ka pudo mani ala kan ero chalo ko dongo ko koringo oro ko kite dalo majero mo kama do chalo gi moleng mate kadu go kripet do ko o de kona karika o kolokre er gi magara di to kubire oh kinyi ka wono go jangoni wani kai lela sani wani ka na ko iwa malokore o jolo planet sani o winjo ko gel ka kafara o lokore o nyangoni laro gi mangato do ko bas mai wati ma chungi nyima ka to bela siku mangelo ka pancake aneno gi aneno yo ana kuna neno gi mo kani ko mudu nana jal mo bete ko mudu no laro ngam ka ko bela ko neno o siu ka kanyo ma ko be ka kungi di kon ka wuno wado ko dere ko wo ko yo ku weno ni di wele ka elela kama ni wabele majibu ni fini kalmule mo te gele ku ko ta mo wo lo ka ti wala ko ka do wada dokki ci yo ka no ko do an kata ku doctor ko do kale bi no ko man kata ku doctor ko do wa bi e pe ina man nya saw singo pe ina pe na be do pongi dik ma do pongi ta ko do ki yo manyo be le nyo ne no ka bi lo wa chino mi tigi ma be mo nyo king yo manye ko de manye ju chini ba ta fo do ma ya yo mana mi bo ma ko yo manyo de ma te ko gi yo ne dia ka ko gi ma no ne no ka ge manye o me yo ana bi ko yo ne no ko mu du ko de jal mu be te tiyo kitabu mara mungu elwe iwe njo wane kago nyako ni aneno kakiyo ne biti kama baya ere gi madani ta me yao ere gi no pente ta ngoma de ta kule jere ne ule le keta ngoma de ta ngoma ta wane ko de jalo ka kifiye kifungu ta yao ne elwe to tingu kifungu madungu elwe onge kipulu mata me yao mena jana de ko wo kan ere baton ma dal ta me de ode yo kon nge kon alwa te manade en mode ode yo ko chomo kan mari no chomo mio ka poko lamu kana ko kika mo de bien ere ka me na ko ma adwane no jalo ko be ko mudu ma nya sai ko mudu ne adwane ne ko be anene johanna ko na no jalo mo be de mo ko la mara cha jalo ma jalo wako amuru mara cha mo be de ko mudu jalo ma ko yo be de tuna ko ki ma dala ni o mara ko ye o be de ko ya te ko be de ko ya te ko ya jalo ko be de ko dala ko si ko dala te go salute ni ne ba na neno kupiri kumbi ere kama neno ere kama bodi akona onge kode ngwe eni gima ngato pio mo so eni mo chalo kaka kuna le wachane mo so kwa liki ko ke sababu ya ko ko imani ya na nani ko tamo wan lemo be ko nyo tami ka le malongo be wi be ko kuti ke de ni ya sai e ko ri ta do de ko na do bi tamo ru ko lemo ke ko ne ibi di ka bi ro mo kata kai ro ko ke de ko po do rutu ne ka po de wachungu yimi ko mo do wan ka yo yalo bi ko ka do ka kinji do no wan le di ka do ni we ko di no kai mo ne ko giga yo kada ko do kai ma ko do kada ko be pura mane ne da na ayo lo ka jal ma di kada ko be gi manale pano chuga ni ma ayo lo bi tera ko ka jal bu bi de abro ka tera ka jal ma ka tera ni chi o ko da ko ni chuga ne ka ta ka da wani hadi chu pinga to de umera wani ka ga tan da ta ko mo no ni baba o ke ya udi da ta ko udi ya e maneja daktari bangongo mkaolo ute mano kaona wadwa lambe ayo eni ngeni ko peji ni na eni mi lame ka kisayi ka kisepi ugi kibena no kala mo ko mai madwa odoka kada ko benya temo manya ko matendo lo no je dawo keti gi mo ko kuni into ko ka gi de gi te ka u wati no wadwa radio mo ko makala kenda ka tesa ni ulam ka nyata che basa mo ko suko ko nyo ko sebe dala no chalo ka pime ko di cho pongo cho kanyo kiko eni eno kijika ema ngato kawe lo ko do ore o kijika ma ngato nyalo tingi ko nyolo o ko ni nyolo ya dala na de kila yan ko weche mi di ni aselo adaki ko noni adaki weche ko ba weche ko ko mo chunya to ka ko wu ka ko ngato do gi manen
Wene gimoro kinga dongo le. Uno chako wacho kona wuko. Iwinjo ere kakigo kwan. Kwani wacho na osendi kwan ma siro. Onyako ni madala mu Nyasaye marakida no loe. Nyasaye ni Nyasaye iworo. Amena modu ka pe na u. Onyalo duogo dala di kam geno no sela. Onyalo kigeno. Ere kakibi. Ere gimone. Gimene nena. Nena no. Ere gimene. Ere wacho meneno. Nyango doro gimana to. Mai gimana no. Ale ko mu ko bele gijango bete. Ya hero. Mono bio kwanya yalo. Ene jere kucho adori. Ukir kama lo kajaji bagongo. Oyalo kes madongo. Oyalo kes dala di Asara. Ka kes madu mar to ma. Oyalo kes ka dai. Ene jere kes madongo. Ere kes bitero. Manaja. Oyalo kes madu mangiel ka kapani. Ka mu ke dala. Jalo madulu ma yere pinga ma. Jalo ma jete no mai juli no ba pinga tika. Ene kes mo madongo ma baba ko kama ilete. Ene ngata chiel ke de multimo kes de. Oh, kijite! Wacha ndio clan kijite! Wacha ndio clan kijite! Achel! Bana bunga ukesi bana. Koni bas! Mai kesi wote. Unango ni salika jibe na ukijika ba. Moninga kale jibe. Ukijika ba. Moninga jibe. Akori aiga moninga jibe. Anero jalo ko kumene kumudungu. Ana kona neno. Anero jalo ko kumene kumudungu la kola umra cha. Pero dialo puro, dialo kes. Yes,